Mana kamano wadhi nyime kama chenro mag luto ombulu e kar chung'o bura dhi mbele makare e moko kuom kuonde luto ombulu e kar chung'o bura ma Ugunja, kendo ombulu ibiro kwan odhiambo ma kawuono. Steve Biko nitiere Ugunja, kendo koro gie thuolo ni Steve Biko inyalo nyisowa ni to weche chal nade nyaka ne chenro ma luto ombulu chakre okinyi. Erokamano ahinya Milton, kagie sani eri kaere kaendi e kar chung'o bura eri ma Ugunja, kama chenro no ero mar luto ombulu nochakore okinyi ma kawuono ni eri kar saa 12 kendo apisas weko mag IEBC noyawo kuonde luto ombulu eko ka noromo saa 12 mondo mi jopiny ochak luto ombulu ne jaod bura margi. Ka bende mokwongo nwachako gi kar tiegno ekoro ma Nyasanda, kama ne nitiere kwan manok mar jogo eko manochopo kanyo, kendo bang'e nwadhi kanyo ero ma Town Hall, Ugunja Town Hall. Kanyo ero en man gi kwan mamalo kabisa, kendo kanyo ero kwan mar jopiny manochopo kanyo ne bet ka ni kwan moro man malo matin. Ka koro kane wawuok kanyo Milton, nwadhi nyaka e skunduno ero ma Thiror, kama bende nwayudo thuolo mar twak kod jalup jakom mar duol mar IEBC mano Fahima Arafat, ka Arafat noywago mana kwan manok ma jopiny mowuok mondo mi ogo ombulu e ombulu masani eri kata mar yiero ma adundo ni, kowacho ni thoth jopiny e kar chung'o bura ni ma Ugunja ok omiyo gini luor mowinjore godo, ok gikawe kaka gi pek moro maber, kowacho ni kwan no en kwan manok ahinya kaluwore kod kwan mane gigeno mondo giyud kaeni, ni mar kar chung'o bura ma Ugunja kaendi nitiere kod kwan mar jolut ombulu mondikore maromo 60,000. Kata kamano kwan no ero nowacho ni ponono chenro dhi kaka oneno ni rito kata mana nus mar jogo eko ok nyal wuok mondo mi olut ombulu odiochieng' ma kawuono ni eri Milton. Ka bende bang' mano weche mag arita kwe pod dhi maber, kendo pok wawinjo wach moro amora masako it e kar chung'o bura ni eri ma Ugunja. Ka gie sani eri wantiere e kar luto ombulu ma iluongo ni Ogeda bende yudre Ugunja ka eri, ka kwan manok ema nitiere kae ni thoth jopiny go ombulu kaluwore kod kaka komanda mar obila odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya nokonogi kata nooro ote ne jopiny ni ng'atno ero mosetieko chenro mar luto ombulu owinjo bed ni owuok kaendi kendo odhi pacho kodhi rito duoko gi pacho kanyo ero. Koro mana gi kanyo ero ka Ogeda kaeri nyaka gi samwantie ni kata mana kwan mar jogo eko ma bende osebiro kama luto ombulu kuom dakika mwasebedo kanieri ei dakika moyo kata mana dakika 15 Milton, mana je makikwano to romo 3 emosechopo kaeri. Mano nyiso ni chenro ni eri nyalo rumo saa asaya, nikech duolo ero mar IEBC nolando ni chenro ma kama dhi rumo saa 11 odhiambo ma kawuono, ka jogo eko ma saa 11 ang' oyudo ka pod ni e line emidhi yienegi mondo mi odhi mbele gi chenro mar luto ombulu. Ka bende bang' ma eri chenro eri duto koserumo ombulu go eki kaendi idhi land jaloch e kuonde luto ombulu mopogore opogore, ma gikone to ombulu gi eki duto koro idhi kwan e skund jawuoyi ma Ambira. Kanyo no ero ma returning officer kata apisa mar IEBC maduong' dhi lande duoko mar jaloch mar yiero ma kama. Ka yiero ma Ugunja kaeri en yiero no ero manokelo kanyakla jochung' 10, kendo jochung'i duto ne ni kod duond buche mopogore opogore Milton. Koro mana king'iyo maeri gin apisas mag IEBC ka gibedo kaeri girita rita ni to dipo ka jopiny pod obiro mondo mi olut ombulu kata odoko ni gikawo dakika mang'eny kapok giyudo kata ng'at achiel mabiro kaeri. Koro mana king'iyo kaeri agents mag jogi eki bende ni kaeri, ka nyalo ero motieko mosemi list kanyo ero moting'o jochungi eki biro kaeri e polling booth kaendi, kendo kaeri ema igoe kura, igo kuchi ki in iwuon maonge ng'ama donjore kodi, kendo kisegoe kanyo to mana kaeri emikele box nino, ikelo okuchi no ero ilute box man kanieri Milton. Ka nyaka gi sani mana kaka sewacho ni chien kanyo no ero jopiny mantiere e gweng' ma Ogeda kaeri gibiro ka manok kabisa, kendo en gino ero ma kelo penjo ni to ang'o momiyo kwan ni nok kamaendi. Ka bathe komachielo koni nitiere agent mag jochung' opogore opogore, ka jachung' ne biro gi agent ne, kendo nokelo gi agents obedo kaendi girito ni to jopiny machopo kaendi mondo mi ogo kura dhi chopo saa adi.
Kopogore gi mano bende nitiere joneno go eko kata observers mabiro kaendi kendo gidhi chiwo pachgi ni to kura ma kamaendi odhi e yo machal nade Milton. Koro mana kamano pod wago tach ka eri ka wageto neno ni kang'o romo gotieno ma kawuono ni eri ka chenro duto orumo sa 11 to wadhi e skund yawuoyi ma Ambira kanyo no ero ma kuragi duto mantiere kuonde luto ombulu 116 moting'o wards 3 ma Ugunja idhi kel kanyakla e skund yawuoyi ma Ambira kendo kanyo ero ma idhi time kweno mogik kama bang'e to koro jopiny e kar chung' od bura ni eri ma Ugunja dhi yudo thuolo mar yudo jaod bura gi ma giyiero kokalo kuom kura ma gigoyo odiochieng'